Ngade nyaka gwenge ma Meru kocha Kawira Mwangaza odhi e doho mar chungo chenro mar thiche oko e apisi bang' senators 26 goyo ombulu mar gole apisi. Doho mamalo golo chik makumo chenro mar gole oko apisi kaachiel kod goyo chapa e oboke moyiedhi okang' mar senators mar thiche oko nyaka tiek winj burano. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, chik makamano nenore ni omuonyo pi bang' spika mar od bura mar Senate oseketo oboke mar sirikal gol mar apisi motelo ne doho mamalo golo chik manotimore kawuono. Sulwe mar gavana ma Meru Kawira Mwangaza pod liel mamirimiri ka otit e dier mudho bang' od bura mar Senate goyo ombulu mar tere pacho otieno mar chieng' tich ariyo. The result of the divisions indicate that the Senate has upheld the following impeachment charges. Charge number 1, gross violation of the Constitution and any other law. Charge number 2, gross misconduct. Charge number 3, abuse of office. Now, honorable senators, pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Act, and Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, and the Governor accordingly ceases to hold office. Kawira Mwangaza ne oyudo resruok machuok bang' doho golo chik mar chungo chenro mar gol e apisi nyaka tiek winjo bura mane otero e doho. Kata kamano, ong'weng'o pod oliero e wi chal mare bang' yangore ni spika mar od bura mar Senate ne osegoyo chapa gol mare e apisi otieno manyoro, thuolo machuok bang' senators puodho okang' mar kaunti ma Meru mar thiche oko. E ng'eto mare, jal buche mar doho mamalo Bahati Mwamuye ogolo chik makumo golo Kawira Mwangaza e apisi nyaka tiek winjo bura mare. E komachielo, Mwamuye bende ogolo chik makumo spika mar od bura mar Senate goyo chapa chenro mar thiche oko Kawira Mwangaza e gazet moyiedhi mar sirikal. Kata kamano, e seche mane Mwamuye golo chik makamano, chenro mar thiche oko Kawira Mwangaza e apisi ne osego chapa e gazet moyiedhi mar piny owacho. Ayes at 26, nays at 4, abstention 14. So the ayes have it on count number 1. Okang' makamano nyiso ni okinde ma Kawira Mwangaza nyaka dog kendo e doho mar yudo chik machielo makumo keto e tim gol mare e apisi kata kumo chenro moro amora mar jalupne chamo muma. Senators ne ong'ado oko osiep margi mar higni 2 kod Kawira Mwangaza bang' goyo ombulu mar tere dala kuom thuolo mokwongo bang' rese nyadiriyo e bwo higni 2 mokalo. Now, honorable Senators 26 ne oyude kod ketho mar tiyo marach kod apisi mare, dhi ataro kod katiba, kaachiel gi koso bidhruok e apisi e kinde ma senators 14 to ne oywa ng'ich kendo chung' achiel e kinde luto ombulu. The results of the division on the third count, charge number 3, which is abuse of office, is as follows. Ayes at 27, nays 1, abstention 14. So the ayes have it. Okang' mar Senate mar thiche oko Kawira Mwangaza ne obaro jodak mag kaunti ma Meru ka moko kuomgi siro okang' makamano e kinde mamoko kuomgi tok osiro lwedo okang' makamano. Mama haende salama kuliko kwa mapinganizi yaliyokuwa hapa. Kila mtu aenda akajifanyia kazi yake, mwenye anaingia haingia atufanyie kazi vizuri. Ile Senate imeamua, tunaomba hata kama kutakuwa na any other court, sisi kama wananchi tunakubaliana na hiyo. Mungu ni mzuri. Huyu mama hakuna kitu amefanya. Mungu amemjalia, ametoka. Ule ataingia afanya kazi tuone. Ya kwanza amefanyia maisha imekuwa ngumu hapa Meru chini. Kumekuwa na ubaguzi, anatoa watu wenye wamehitimu katika hizo vyeo wamekuwa anaeka wenye wanamshika mkono kisiasa. Hata akienda kotini atumtaki sisi. Mwangaza kata kamano ne onyiso od bura mar Senate ni midhiero mage okel kod senator mar kaunti no Kathuri Murungi ma osebedo ohinga e chenro mare mar los osiep e kinde kod MCS mag kaunti no. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.